Maro kanyakla kod YouTube page mano Ramogi TV. Jatend piny William Ruto omedo golo duonde ewi chenro mar twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja kolose kaunti ma Narok. Ruto wacho ni yo maber mar timo twak en kokalo e od bura ataro kod dwaro mar Azimio. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero, Ruto bende olando ni bech mok kuon dhi dok piny nyaka siling 150 kochakore juma manyien. E mano ma inyalo wacho ni en kwalo ng'wech ne riwruok mar Azimio, jatend piny Dr. William Ruto oyango ni piny owacho dhi duoko piny nengo mok kuon nyaka shillings 150 kochopo juma manyien. Walikuwa wamefikisha bei ya unga 230. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini. Lendo makamano dhi kelo more chunjo piny masani pek mar ngima omako mafwanda kendo tongo ne Azimio e rieko. Mabiro ndalo ariyo kende bang' ogai mar Azimio Raila Odinga lando chenro madok e ng'anyo bang' nyasi mag Ramadhan juma manyien. Hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itabadilika. Usipoenda kulima shambani ndio ipatikane sufuria. Hata mimi nashangaa hii mbinu ya hii watu, nashangaa ni mbinu gani hii? Hii sufuria inawekwa kwa kichwa ni ya kupika kichwa ama ni ya kufanya kitu gani? Duoko piny nengo mok kuon en achiel kuom mise motegno mar riwruok mar Azimio e twak margi kod Kenya Kwanza. Kao twak kod jopiny e gwenge mag Suswa e kaunti ma Narok e kinde chenro mar yawo pi, Ruto bende okwa jotelo mag Azimio mondo chwal ng'ur margi ne komiti mar ji 14 kar dok e ng'anyo. Na tunawaambia kama wameamua ati ni kuchanganya maandamano na hii maneno ya mazungumzo, you cannot mix water in paraffin. Uchague moja. Na kama mumechagua maandamano, hatuna muda ya kupoteza na kuongea na watu ya maandamano. Waende bunge, wapeleke mambo bunge, tuongee huko, tutakubaliana, tutamalizana huko bunge, wananchi waendelee na kazi yao. Wach mar puodho mar Adhai Makedong bende ochuo chieng' e kinde ma jotelo mag oganda jo Masai okwayo Ruto mondo donjre e wachno. Kao duokogi, Ruto osingo mar tieko ywaruok ewi puodhono maromo ekas 70,000 kendo kwayo jodak ma Narok mondo owe wachno e lwete. Sasa nyinyi mnaajiri mtu, mnalipa yeye mshahara, alafu ile kazi mmeajiri afanye, nyinyi wenyewe mnataka kufanya. Sasa kazi yangu itakuwa gani tena? Sasa unasikia hoga mmeenda mkata siwege kilimo wafanya. Mabiro bang' moko kuom jopiny monjo puodhono kendo ng'ado chiel mare. So nyinyi tulizeni boli, mambo ya Kedong mimi nitapanga mpaka nitakuja niwapatie title. Motelo ne mano, jatend piny bende oyawo chenro machielo mar pi mag odundu e gwenge mag Limalet e kar chung' od bura ma Narok North. Jatend piny Dr. William Ruto osingo mar biro tiyo e bwo pen chik kendo kwayo Azimio la Umoja mondo wit oko chenro mar bago ng'anyo tok nyasi mag Ramadhan. Chris Owino, Ramogi TV, Suswa, Narok East Constituency, Narok County.